En gima lit ahinya kendo aparo ni oburo gi ngao loso kuteno koda weche mag tiyo gi teko mathoth kod jok mayuak bende chopo kata timo gik ma obila odagi kowacho ni thuolo ni ok en gima kare mar mondo mi teko mathoth oti godo ka kiny ringre mar Raila Amolo Odinga chopo e boma ma Kisumu ikwayo kwe mar mondo mi chenro obed mayot ne ji duto kotenore kod kopo mar Raila. Nyaka Ramogi wadhi nyime kama obila moro omaki e gwenge ma Homabay to goyo lisasi kendo nego miyo moro e kinde mane otemo gayo jopiny kik monj tesend obila ma Homabay otieno manyoro. Miyo no moyang kaka Lucy Okech ne onegi but rangach mar tesend obila no e kinde mane odok pacho. Magino timore kinde mane johera mag ODM ne wuotho e boma ma Homabay tok moko msuma mar yuago go Raila Odinga. Jalup komanda ma Homabay Jason Polo oyango masira no kowacho ni obila no ichwale doho chieng' tich ariyo mar juma manyien. I just imagine that some bad boys infiltrated the movement, because for the first time there was nothing. Then when they were coming for the second time is when the incident occurred. So I came to realize that they decided just to enter into the police, the station compound. And then when the officers who were on duty tried to repel them, they became adamant and they resisted. So what they did, they started throwing stones. That was the information I got. He fired rounds in the air to scare them so that they could move away. In the event, just through bad luck, a stray bullet hit at a female resident of Homabay town who was just passing by doing her own business. She was from a business place, so just moving towards where she resides.